Mond liete kod mine ma hikgi oniang' maloyo 200 e sub-county mar Rongo ne noyudo mich mar chiemo e kinde nyasini mar Krismas kowuok kuom Jamasamaria mang'won ma oting'o Peter Obwanda Otianga. Mond liete kod mine ma hikgi oniang' ne onyiso morgi bang' yudo chiemo kido mopogore ka giwacho ni gin bende koro gidhialo nyasi mar Krismas kaka ji mamoko. Ojiw jogo ma lwetgi nitiere kod gimoro mondo opar jogo ma lwetgi ni nono e kinde nyasi mar Krismas. To kora ayudo kaka dhi chiemo. Kora agone nyakwar mirwa erokamano ni omer timo kamano kendo Nyasaye omed gwedhe kendo ayudo chiemo. Kora adok ka mor. Nyasaye kuyie otele maber opidhwa ka pod wangime piny malo. Ng'ata man gi nyathi ma nyanyalo, please we pande ot. Kete mondo koro mo Disemba kama mondo lwetwa oriwre kanyakla. Ma nyiso ni wariwo lwetwa kanyakla kaka nyithi Aluo, kaka nyithi Kamagambo, kaka nyithi Migori, kaka nyithi Rongo. Mane mume adwa kwayo. Ka in jirani ma lwetenigo, please ok waloro. Kanya wadu ng'at mibedo but machiegni dhi nindo kech. Please miye gimoro mondo embo winj maber. Kendo ler mondo mi akwa nyithind joma jirendewa, owetewa. Please kik ng'ato nindi kech ka in gi lweti minyalo miye. Jotuo e kar thieth maduong' ma Kisii oyudo fuong'ruok tok gavana ma kaunti no Simba Arati miyo gi mich mag